Masira matimore e kindwa. Kamano Lily. Waseneno ka bende kaka seche ma kodhni chwe, ineno ka nitiere oganda mane ok gen ni kodhni nyalo hinyogi. Kumoro amora ma ji nitiere, ere paro mowinjo bed ni gibedo go e seche ma bende koro koth medo chwe matek? Iyudo ka nyaka kare ni nitiere okuta moro manolwar, en kuma ok inyal geno ni koth nyalo hinyo ji. Thoth ji medo paro ga ni nitiere mana kuonde ma kuonde dak ma ji yuto gi ni piny. To nyaka sani kuonde madongo ma ok par ni nyalo mukore sani nomukore Wycliffe. Ere gima owinjo bed ni oganda bedo gi ng'eyo kata ikruok mowinjo bed ni gibedo go seche ma bende koro kodhni pod jogo ma be ahero kaka iwacho ni Nyasaye omiyo dhano rieko mar nyisogi kaka kodhni nyalo bro medo chwe. Kinde ma bende koro iwacho ni obro medo chwe, ere ikruok mowinjo bed ni gibedo godo mar neno ni kata kuonde ma giparo ni kodhni ok nyal monjogie to po nono omonjogi yudo ka giikore makare. Gitim nang'o? Mokwongo Lydia, ng'ato ka ng'ato nyaka ng'e ni to odak e alwora machal nade. Sama iseng'eyo ni an adak e alwora machalo kama, nikech koth to biro gi masira mopogore opogore. Koth nyalo biro gi masira mar sienyruok mar got ne jogo modak e wi got gi malo kata modak e geng got. Koth nyalo biro gi oula manyalo chwe kama otimore no endo kata koth nyalo chwe kama chielo to oula pod biro makel kethruok kama joma piny odake, kama gimiluongo ni flash floods gi dho wagunda. Koro namba achiel ni oganda wa nyaka ng'e ni to an adak kama chalo nade. Adak e wi got, to wi got kama adake ni gin gik mage manyalo timore kapo ni koth ochwe mang'eny. To kapo ni adak piny, ka koro kwang'iyo ranyisi wantiere gi kuonde machalo kaka Nyanza kuchochole, wan gi kuonde machalo kaka Kano, kuonde machalo kaka kata Kobala mwalo piny kuonde jok modak machiegni gi aore madongo, jok modak machiegni gi nembe kaka koro Nam Lolwe, jok modak machiegni gi gode. Nyaka ikwong ing'e ni to kama adake ni en kama chalo nade to gin gik mage manyalo timore. To mana kaka wacho Lydia ni nyadi mang'eny siem to osemiwa. Kiseng'e ni kama idake sana sana kuonde mipuro ochele ka koro wang'iyo kaka Nyakach Wasare king'iyo Nyakach Wasare nitiere kaka ogo tong' gi bad Nyando. Kendo kichako idhi Kano be gibe gigo tong' gi Nyando. Gigi osebedo katimore ma kata onyuolgi kuondegi. Ng'eny gi onyuolgi kuondegi endi to ging'eyo ni gik moko kamagi timore ndalo ma koth chwe. Higa mane okalo ma koro chakre dwe mar 11, dwe mar 12, jo Kenya Met nyicha owacho ni nitiere El Nino manyiche biro. Nyadi mang'eny ji nowinjo wechegi to iyudo ka girito mondo mi gine. Koro gima jowa nyalo timo, manyalo wacho ni mokwongo ni onego bed ni gikawo siem ma sirikal chiwo, onego bed ni gikawo gi e okang' mamalo. Mondo mi gichak, kapo ni sirikal onyisogi mondo mi giwuogi, wakwayo ogandawa ni mondo mi wawuog, kapo ni sirikal onyisowa mondo wawuog wadhi uru kama ni malo. Kata wadhi uru, nitiere kuonde moko mag sirikende mag gweng' oloso machalo miluongo kaka rescue centers. Konyis ji ni ji odhi kuno endo kapok koth ochwe, kata kapok oula cha ogik, onego bed ni jowa kawo okang' moloyo rito ma oula bi, ma koth bi, ma yamo bi, ma keth gigewa koro ka wachako ni koro to watim nang'o. Sama koro mano timore koro ing'e ni kata sirikal koro gik kama koro kata sirikal weche ng'eny ma ok ginyal konyowa e okang' mane ginyalo konyowa kapo ni ne ji owuok chon kane gigi pok otimore. Mano namba achiel. Namba ariyo, namba adek, nikech mano namba achiel ok wacho ni nyaka ikuong ing'e ni tidak kama chalo nade. Mondo mi koro pachi koro tiyo ni kama adake ni en kama ang'e ni kar ka en kama masira nyalo yuda. Namba ariyo, nyaka iwinj duond sirikal kogol siem mondo mi in bende ikonyri ka sirikal be temo konyi. Namba adek, nitie gik moko monego bed ni watimo wan wawegi. Nikech oula ma koro wawuoye sani ni ok otimre e gweng' kende, Lydia. Oula timore nyaka e town kuonde mwadake gi endi. To nitiere gik moko mane awacho ni kata sirikal bende osenyosore, gin be pok gisetimo gik monego bed ni konyo jopiny. Iyudo ka sana sana Nairobi, koro kwa chiwo ranyisi. Oula matimore Nairobi timore nikech takataka opong'o odundu matero pi mar takataka. Wan wawegi wagolo takataka to wawito e mtaro, wan wawegi ok wang'eyo ni to gik mwatimogi, dong' gigi madhi to chak dino mtaro matero pi. Koro sama koro koth ochwe chande, iyudo ka koro koth ok nyal ringo e mtaro e yo maber nikech mtaro ma sirikal oloso Mabe ng'eny gi Lydia nolos higni mang'eny sana. In fact, king'iyo mos Nairobi kar kaendi, master plan mitiyogo Nairobi ka en mar higni mang'eny sana. To pok sirikal oyawo yore gi endi, oyawo odundu mag takataka gi mondo mi gibed maduong' manyalo ting'o pi mang'eny. Lakini king'iyo ute oseger mang'eny, oganda be medore. Oganda be medore. Koro iyudo ka kuonde mane lum otiye be sani endi ogo lam. Koro iyudo ka pi sama pi ochwe chande, sama koth ochwe, nitie gima iluongo ni surface runoff. Sama koth ochwe chande, pi ok dhi piny, Lydia. Pi ringo. Sama pi ringo giyudo kama gidonje. Koro iyudo ka pi nyaka luw mana mtaro molos chande. Koro ka mitaro go kapod gitindo, chon nolos gi chon kane pod oganda ji ne tindo. Sani ji omedore. Alafu kuonde ma collect pi, kuonde ma maber kusanye pi be osebedo mang'eny koro sani. Koro iyudo ka koro pi ng'eny, odundu tin matero pi, to be odundu gi be gidinore. Ma wan wawegi wan ema wadino odundu gi endi ka wakawo takataka to wadiro. Koro nyaka wan bende wang'e ni gi action, gimoro amora, action ma wan watimo bende biro kendo chako duogo affect wa wan kaka oganda. Koro wan be nyaka watim mano, nyaka wang'e ni waketo alworawa bedo maler, ok walil alworawa. Namba 3, ma to koro dhi ne kamoro amora, town, namba 4, dhi ne town nyaka jok modak e gweng'. Ji onego pidh yien, Lydia. Gimomiyo ji onego pidh yien, nikech namba 1, yien konyo mondo mi jowa, mondo mi lowo nyalo koro nyalo ywayo pi mondo pi odonj e lowo. Kama yien onge, iyudo ka ji wuotho, lowo tek, sama koth ochwe, pi ringo aringa, pi madonjo piny onge. Koro kopidh yien, yien konyo kabisa. Kuonde mine chalo kaka pap, iyudo ka kuonde ma sana sana ma oula tere ji Lydia, kaka koro kuonde kaka Garissa, iyudo ka tree cover kata yien mopidhi tin saidi. Koro mano nyisi ni jowa onego bed ni kawo pidho yien kaka wach maduong' kabisa e ogandawa. Sani kidhi Nyanza ibiro yudo ka ng'eny jowa sani ochako pidho yien, kendo amor sana gima ne Ramogi ochako timo piny Nyanza ka koro ne gi partner gi jogweng' mondo mi gipidh yien. Mano gima onego bed ni jowa timo mondo mi wakony puothewa kik oula dhigo. To namba 2, kwapidho yien to koro pi sama koth chwe chande, pi koro donjo ang'owa, donjo e lowo. Koro surface runoff, pi moro maringo aringa ewi malo macha, koro bedo matin. Namba 3, namba 5, wan bende onego bed ni ji ok onego bed ni gede e ding aora. Iwacho ni seyo ogwang' tiseyo gweno be, Lydia. Nikech ji ogedo nyaka e tie aora, ma ka sama pi omuomore matin kata pi omedore matin, tiyudo ka koro jok mogedo e tie aora ka gin gikuongo yudo masira mokwongo tik tik. Sirikal wacho pile nitie gima iluongo ni riparian land. Mano koro puodho machiegni gi gaora kata machiegni gi nam. Sirikal wacho pile ni onego bed ni kuondego ok onego bed ni ji gede, Lydia. To jowa mang'eny nikech tok teko, samoro wanyalo wacho ni en dhier ei ogandawa. Lakini ng'enyne, Lydia, to en tok teko. Iyudo ka jowa dwa ni oged ageda e tie aora. Jowa gedo ageda e tie aora, lakini adieri mantiere bende ni sani bende nikech koro oganda omedore, iyudo koro lope koro tin. Kuonde mane ji ok ogede chon sani Lydia, ji ogedo nyaka e dho aora. Lakini pod onge, ok wanyal wacho ni puothe tin emomiyo ji ogedo e aora. Pod kata ka puodho tin marom nade, pod inyalo weyo kata mita 20. Ma kapo ni koth ochwe, kaka koro oula mawacho ni koth ochwe town, to in Dandora tiromo gi koth oula kamol, iluongo ni flash flood. Sama igedo mabor gi kama pi nitiere, kapo ni nitiere flash flood, to koro at least in gi time minyalo timo ang'owa, inyalo reso go ngimani, inyalo reso go odi, inyalo reso nyithindi gi gik moko duto te manie odi. Lakini kigedo e tie aora tik tik, ionge thuolo, Lydia, mar reso ngimani. Ionge thuolo kata mar konyo gigegi. Sama koth ochwe, kaka nawacho ni nitiere koth miluongo ni flash flood. En koth ma ochwe wi got to oula mabiro. To nyari mang'eny flash floods gi bende we nego ga ji, Lydia. Kabisa kabisa. Nikech ng'ato bedo ni ok gen ni odhi biro. Ni ng'ato ok gen ni obiro. Ng'ato ok gen nikech en koth mochwe kama chielo to oula mobiro. Koro iyudo ka obuogi, lakini obuogi koro pi osebedo mang'eny. To nikech ing'e ni koth to ing'e ni luwo mana, I mean, nikech ing'e ni pi to ing'e ni luwo mana kama nitie opara. Koro sama obiro gi pi no, sama obiro gi aora no, Koro koyudo kama koro ma koro geng aora koro en kama iwacho ni kama opimore, pi kalo akala to chako kelo masira e yore mang'eny. Waduoke chien matin, nitiere kama ne iwacho ni e bombe madongo kaka